Duol mochung'ne riwo wi oganda e pachoka NCIC okwedo weche madirore e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto. Mane en gavana ma Nairobi Mike Sonko oyuoro campaign mag jo Kenya Kwanza aluora ma Kitui bang' kane odar oae Azimio. Machiegni e weche manyien magang'ich welo iluongani Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno parkanyo ni luwa e mbui mano kanyo e Facebook page marwa Ramogi TV kanyakla kod oronwa ote machuoko kale namba mar 236600 kabende mae kinde mabende wachako godo weche manyien magang'ich welo. Kweth makende manochuogi mar siro tend Martha Karua ochwalo campaign mar dhot ka dhot mar manyo ombulu milion 30 ne Raila Odinga e yiero madwe manyien. Giwacho ni nitiere thoth ji ma ok chopi e romb jo siasa emomiyo gitimo kisera e kuondegi mag tich kod utegi mar jiwo gi luto ombulu ne Raila kod Martha. Chenro ni nobage bombe mopogore opogore kaunti ma Kiambu to kiang chenro no e nyasi mano yuore kod Martha kod jaod Raila Odinga mano Aida Odinga e chakruok mar dweni. Wan bang' Martha Karua wa supporte to kendo wa support gi baba adwa wuone joluo mantie yani joluo ma kama gintie giwe wach mar independent we wami baba jok madhi konye tich wawere gi jo independent. Na tunafuraha kwamba leo tumelaunch hii ya Million Women with Mother. Tunasema hiyo nyumba imekamilika, nyumba ambayo iko na baba na mama. Na mama tunakuambia usiogope mama, tuko na wewe kwa bampa. Tutakuwa na wewe kwa sababu sisi shida ikitokea tunajua ni ya mama. Tumejitolea na tumejitokeza kwa wingi kwa sababu ya mama yetu Martha Karua. Siku ya leo tumejitolea kwamba tunaenda door to door. Hakuna kulala wala kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu chini ya mama kila kitu kinawezekana. Palipo na mama watoto wote watashiba. Palipo na mama kuna amani. Palipo na mama kuna msingi.